Doma Kibra kawuono winjo neno ma joneno adek moting'o jaod mosenindo Charles Ong'ondo Were mano Margaret Korir kod wuode Boyd Were kaka weche nobedo odiechieng' manonege gi jonjore. E laro mar dono jotim nonro bende ochwalo nyamburko manonege jaod burano kod pikipiki manotigo kod jonjore kaka neno e nyim jang'ad bura Diana Kavetza mawinjo burano. Cynthia Onyango oluwo burano e doho kendo miyowa ler mathoth. Dweche 14 bang' nek jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were e kar wilruok geche ma Daystam, jaode, wuode kod janeno machielo gikone ochopo e nyim jang'ad bura Diana Kavetza e doho ma Kibra lero kaka nobedo. Gichir, jaod Charles Ong'ondo Were Margaret Korir ma bende en obila ochung' kendo kawo bao kosingo wacho adier. Olero ni midhiambo manonege jaod burano kar saa 1:10 niriko wuok e tich kodok pacho, to seche mane entiere e yo, jaod burano nooro ne omenda. Bang'e machuok kanogoyo simu to jarit mar jaode nomako simu kaywak. Olero ni nong'ado simu to kuom kinde machuok wuode matin nogochone kanyise ni wuon gi ochwad kod lisasi. When I decided to call my husband, Charles Were, that was around 7:40 p.m. Unfortunately, the person who picked my husband's phone was his bodyguard, namely PC Alan Ogola, and he was crying. Kochopo dala, noyudo Boyd Were kendo nyise oikre ne wuoth matero gi Nairobi, winjo adieri kaka nobedo mak mana ni kane gintiere yo, noyudo simo ni Charles Ong'ondo Were osewito ngimane. At my home in Kisii, I found my other son, Boyd Were. He was on phone. Then I told him to prepare so that he may accompany me to Nairobi. I think it was around Bomet. That's when I learned that my husband was no more. Onyiso doho ni kanochopo e tesend obila ma Nairobi area yango mtok jaode, noyudo ka dirisa mar kama jaode nobete notokiyo kendo kom manobete notimo remo mathoth. Kamano bende Boyd Were, wuod Ong'ondo Were ma bende sani en jaod bura ma Kasipul, oketo ler mare doho. Onyiso doho ni kar tarik 29 dwe mar Ang'wen noloso kod wuon mare weche moko madito motenore kod arita mare bang' wuon gi nyise ni oyudo buok e ngimane. Olero ni nonyiso wuon mare mondo wil nyamburko kendo ti kod nyamburko mare kaka yor lalo yamo ne jogo mane siko ka buogo ngimane. I asked him to use my vehicle because previously, he got threats which sometimes he shared. So that's why I suggested to him to use my vehicle, which is a white Toyota Crown, registration number KDM. Nyiso doho ni kinyne neriko dhi e ik moro kama simu noluonge kar midhiambo kokalo kuom omin mare ni wuon gi ochiel kod magina kendo negi kod jonjore. Janeno machielo moyangi kaka Dennis Sewe Manyasi bende onyiso doho kaka obila nomake en kachiel kod achich moyangi kaka Edwin Ochieng ma bende obila notimone nonro kendo yudi kod bunde 2 e kar dak ma Mihango. Boyd kachiel kod min mare Margaret duto yango ne doho ni ging'eyo achije 2 kuom achije 5 ma ochwal e doho. Achijego oting'o Ebel Ochieng ma bende ong'ere kaka Dave Kalo, magi duto giwacho ni en jirandgi madala, kod Alan Ogola mane en jarit mar jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Burani igeno winj kendo tarik 21 kod 23 dwe mar 10 kama okinde momako bura igeno mar chwalo janeno maneno mare bende ni kod pek modhuro e nek mar jaod burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kibra Low Courts, Nairobi.